asthma ni en tuo mar rindo korcha ema golen mawuoye kawuono kamano. Mana kaka iwacho no ni en tuo mar asthma. Asthma en ang'o? Iwacho ni marindo kor. Orindo kor nang'o kata otimo nang'o momiyo ber ka wawuoyo odiochieng' ma kawuono. Koro asthma kaka ing'eye en tuo ma kaka wacho ni marindo kor nyiso ni yamo ok nyal kadho malong'o. Koro en tuo ma attack now ma attack lungs. Sama koro se attack lungs koro nyiso ni yamo ok nyal kadho malong'o. Koro jatuo ok nyal yueyo malong'o. Nikech ng'e ni lungs en tije okelo yamo maler to golo yamo mochafu. Koro sama koro rindore ni nyiso ni koro yamo ok nyal kadho malong'o, koro jatuo ni winjo matek kor ka yueyo kelo kata kore bedo malit kendo winjo kogolo sound moro mag wheezing sound kamano. Gima doher mondo bilenwa Dr. Chenge en ni seche ma iwacho ni orindo lungs kata ofundo obo ma bende ema thothne kao kata golo muya oko. Ogolo muya mosetigo to orwako muya maler monego bed ni kowo e del. Wantiere kod oboe ariyo kaka wanene picha ka wantiere kod normal lung kachiel kod asthmatic lung. Tiende wantiere kod obo makare kachiel kod obo ma bende nitiere kod chandruok mar asthma. Daher mondo mipimnwa seche morinde ni orinde kang'o motimore e obo ka ang'o matimore momiyo ang' wach ni orinde kata lokruok mane ma bende obo ma ang' wach ni koro orindo obo ma koro ng'ato ok nyal yueyo makare. Yes, koro kaka ineno ma is a normal lungs giso ni en obo maonge gi shida mora mora. Koro sama ng'at man gi asthma cha ineno kama koro yamo kama onego bed ni yamo kadho godo ni lining no iyudo koro odhi orinde koro giso ni okete odiyo bedo matis kama ma koro giso ni ka yamo ka muya kadho ma iye ka koro bedo matek mondo kadhi emineno kako chal kama koro giso ni muya ostrago mondo muya mondo gol muya marach no oko. Koro mane ma kelo waluongo ni asthma. Koro gik manyalo kelo asthma ni manyalo miyo lining ni obed mofundore. Koro achiel kuom gi en samoro jatuo ni kech mos wayudo ni tuo mar asthma en giminyuolo godo ng'ato. Thothne wayudo ka almost 90% mar joma nigi tuo mar asthma gin joma onyuol godo. Then tie jomoko be yudo gi ewi dongo kae. Samoro itiyo kamoro mang'ich ahinya manyalo kelo rindruok mar lungs no. Mano be nyalo kelo ni tuo no. Then jomoko be matiyo kuonde mantie gi chemicals moko maricho mamiyo lungs bedo morindore. Mago be nyalo kelo mano. Then tie jomoko ma bende samoro luwore gi lifestyle samoro ng'ato madho ndawa asasa. Mano be nyalo kelo shida mar lungs mondo obed marindore kamano. Erokamano nyapono no nyuol kode ng'ato man koro ang'o manotimore kae to bende ang' nipimna seche ma ng'ato fuoto ndawa kata seche ma ng'ato madho ndawa. Ndawa gi timo muscles gi nade ma amiyo ang' ne giridre momiyo ng'ato nyalo bedo kod asthmatic attacks kaka ne wawacho cha. Kae to bende seche ma ng'ato tiyo kod chemicals ma ok kare. Chemicals gi timo ang'o gikuodo gidiyo gitimo nade to gin chemicals kaka mage. Yes. Koro wayudo ni mostly kech wayudo ni thoth ji nyuolo ga gin kech en genetically yani ka nyuola ni kode kata ka mamu ni kode kata ni kode iyudo ka nyithindo monyuol gi most percentage margi man malo bedo ga gi sida mar rindruok mar kor ni. Koro mano joma nyuol godo. Then koro sama ng'ato madho ndawa cha iyudo ka sama ng'ato madho ndawa koro lining ng'ine ndawa ng'ine affect the lungs mostly. Sama affect lungs nyiso ni lining mar lungs no bedo mofundore kama. Sama koro sebiro matin ma koro fundore kama to kech oko ni koro kuot iye koro fundore kama koro yamo ok nyal kadho malong'o. Koro ema kelo sida mar asthma ni. Chemicals nyawinjo kimulo kar chemicals chemicals joma tiyo kaka factories moko maloso chemicals moko maricho ma samoro yueyo no gin bende ka ng'ato yue for a long time iyudo ka bende orindo lungs no. Then joma tiyo kuonde mang'ich samoro nitie jomoko matiyo kata mana kuonde ice joma nitie ice cold room go gin be ka gitiyo for a very long time iyudo ka koro chuno ni lungs go bedo mana mofundore koro yamo ok nyal kadho yo malong'o. Koro ji bilag be samoro wayudo ka bedo ga gi asthma kamano. Wadwa kawo ranyisi achiel manisimulo jogo manyalo bedo kod chandruok kata tuo mar asthma. Wadwa kawo ranyisi achiel mar joma onyuol godo. System gi chal nade? Ang'a timore system gi kata ang'a timore dendgi momiyo thothne ng'ama miyo kata ng'ama wuoro nyalo miyo nyathine kamano. Ang'o motimore momiyo koro muscles gi tighten? Kech wayudo ni ng'ene sama ng'ato nyuol ng'ene janyuol genes genetically yani gik ma loso dhano go samoro koro odonjo ir nyathini kech remo koro remo nitie type moro mar remo mamiyo lungs go bedo matek mondo mamiyo yamo mondo bed matek mondo okadhe lungs go. Koro mano miyo ka samoro ng'ato transfer from nyathine to ng'ato wuok from janyuol to nyathine.
koro mano miyo ka samoro obedo inherited nyiso ni ogole from janyuol odhi ir nyathine kamano. Ong'eny marom nade pacho ka chandruok mar asthma? Asthma wayudo ni ong'eny kabisa nikech wayudo ni out of population mar ji iyudo ka en around 10% mar population ni kod asthma kamano. Gwengewa mag Kaluo? Kaluo bende ong'eny, to ng'eny jomoko ong'eny Kaluo kucho, to ng'eny management gi makoro tek. Iyudo ka samoro ng'ato ni kode kucho to kong'eyo en koro woni maybe samoro ire, samoro en kata onyo wuon kani en pneumonia but kare en asthma kamano. Nikech gwengewa mag Kaluo thothne onge kod factories mang'eny manyalo wacho ni chemicals, gwengewa mag Kaluo ok ng'ich ahinya manyalo wacho ni kor lwasi. Koro thothne gwengewa mag Kaluo jogo matharo yude gin jogo ma onyuol gigo thoth wayudo ka thoth gi monyuol gi godo. Then again ino kata Kaluo kucho jomoko tiyo mapod tiyo gi maka. Ng'eni maka bende kitiyo godo for a long time kata joma tedo gi maka kata joma go maka owuon gin bende yot mondo gibed gi asthma ni. Then joma tiyo kuonde buru iyudo ka samoro jomoko mago apiko ka samoro ng'ato ni buru throughout pinje moko motuo kabisa ma buru ng'eny kabisa mago bende kodonje lungs ahinya be nyalo kelo ng'ato bed ga gi asthma. Then but percentage mang'eny gi joma nyuol godo kamano. Buru time nade? Buru be miyo kech mano buru trigger kech samoro ni gi mild asthma koro sama idhi e buru chang'eni koro trigger koro nyiso ni obiro koro ibedo ga attack cha kamano. Ma ok ni asthma en kute, ok ni en ok ni en bacteria makele, ok nang'o, en mana giminyuolo godo ng'ato, en e remo kamano. Adwa ni kodi kete ikawe thuolo matin daktari mondo ni kodi pimnwa kata ipuonjwa kotinde kod tuo mar asthma kuom nyithindo. Yes. Koro nyithindo kaka nawacho ni tuo mar asthma ni inyalo nyuol godo ng'ato. Sasa na wayudo ni joma tindo joma ni between higni 5 ka nyaka 15 ka thoth gibedo ga gi asthma ni kabisa. Nikech wayudo ni ka janyuol ni godo immunity mag nyithindo pod ni piny. Koro yudo ka seche gi magin percentage gini malo ema gibedo ga attack nikech sama nyithindo sama gitindo ni yudo ka samoro gibedo expose koyo bedo kodgi kanyo, then mama cha bende samoro mama bende wegi koro miyo ka asthma ni bedo kodgi mang'eny kabisa. Then sama nyathi nigi asthma ng'ini ok inyal ng'eyo, iwinjo mana ka nyathi koro othung kech ok onyal wuoyo pod ok onyal express koro ok ing'e kata gima time. Koro ineno mana ka nyathi thung'a koro samoro iwuoyo ka ni en gi homa, samoro inyalo wuoyo kata ni en kata gi bacterial infection moro kare en mana asthma. Koro ka joma thindo otemo bedo godo ahinya. Then asthma ni kaka ng'ato medo grow iyudo ka samsung nyithindo otemo bedo godo mang'eny but ka gimedo grow ti jomoko ma to grow giga nyiso ni kaka imedo dongo e kaka dok piny koro makoro kata attack gin go bedo minimal kamano. Kaka ng'ato medo donge kaka thuolo ne dok piny kata kaka attacks gi bende dok piny samoro poko loko environment. Samoro pod enena kar buru mane wawacho cha, samoro pod enena kama chemicals kata kama factories nitiere mane wawacho cha. Jonyuol ne ema nonyuole ok olokore mano. Koro ang'o matimore seche modongo momiyo thoth ne kaka ng'ato medo dongo e kaka attacks gi dok piny. Kech wayudo ni sama ng'ato dongo cha ng'eni koro immunity system ne chako bedo motegno. Kech nyathi sama onyuol cha ng'eni immunity system ne pone piny. Koro sa kako medo dongo e kako medo immunity medo bedo motegno. Te kako medo ogo temo asthma ni mondo dogi. Koro then again sama koro nyathi bedo dongo mabedo duong' cha iyudo ka koro nyathi ne bende koro at least kata ka nitie yath monego bedo tiyo godo onyalo bedo kotiyo gi yedhe gi. Then again bende koro sama nyathi medo dongo ni koro dende bedo tekre mag dende bedo motegno koro ema temo go asthma ni kamano. Ma ok ni olalala kende. Mana ka ng'ato medo grow e kaka omedo dok piny makoro kata mana but ok onyal lal completely but onyal dok to minimum level kamano. Hapa ni picha odwa chalo mane waneno cha. Yes. Hapa ni en achiel mane waneno cha koso pogruok nitiere. En achiel kech macha normal lungs no maduna kaka koro obedo gino koro mano nyiso ni mbuya bedo gi gufu muya kawo tiyo gi muya bedo gi shida mar kadho e lungs koro miyo bedo kabila no kamano. Koro kwang'iyo picha ni waneno ka otogorogi waneno ka leto moro chalo ni gima tiere gi kimoro. Yes ineno ko lil neno kaka obendo en gi athuye mago ginao mano koro nyiso ni kunyine asthma cha ng'isi koro en omiyo gi chakuot kama koro kokuot gi oko koro kama muya koro kadho dong matis koro kosekuot kamano koro miyo kacha odiero bedo matis koro miyo ka sama muya kadho koro muya bedo yudo kawo nafas matek moro yudo kawo ndalo mondo kadhe iye kanyo miyo ka sama kadho miyo kogolo wheezing sound miyo ka ng'at man gi asthma yudo ka dalili ne mokwongo biro koro golo wheezing sound koro nyiso no kadho gi thuon muya kadho gi thuon kamano. Yes. Higni mage ma othoro bedo ga marach mokalo kuom nyithindo? Sana nyithindo mapod tindo sana abich ka dok piny koro rach godo kabisa nikech ng'eni korindo gi onya rindo gi kamano mokel tabu kamano. Abich ka dok piny orach godo moloyo abich ka dhi malo kamano.
ang'at timore abich kadhi malo nikech tok higni 15 kaka nileronwa cha ema immunity koro immunity chako dhi malo koro wayudo ka abich kadhi piny ka nikech ing'eni seche go samoro immunity samoro mama ne ni kode kabisa samoro mama onyuolo godo nyathini koro ng'eni immunity manye mar nyathi pok obedo motegno koro nyathi ma potis ni nyiso ni immunity ne ni piny koro gir asma ni medo duoke piny kabisa kamano higni 5 nyaka 10 higni 5 nyaka 10 at least koro kanyo immunity koro chako pick up koro dhi maber koro kanyo bet ok en marach ahinya kamano en ang'o gini mathoro ma jonyuol nyalo timo mondo mi gimed kata giket immunity mar nyithindo mondo mi obed maber mokalo ka gintiere bo higni 5 mondo mi kik otergi ng'wech ahinya nikech watemoga advice mine ni at least onego bed the first 2 years obeda breastfeeding ma nyathi dhodho thuno completely nikech up to 2 years at least breastfeeding onego bed dhi up to 2 years exclusive koso mato koro iriwo timo mamoko no wadwaro ni exclusive obeda 2 years motegno maber but meaning sani kaka tinde piny digital mine odich samoro ng'ato chako dhi tich ng'ato timo ang'o but only at least 1 year completely obeda inclusive breastfeeding maonge gimoro machako medo machielo koro from 1 year kanyo koro onyalo medo gi other feeds but dhoth onego dhi godo for at least 2 years mondo immunity ma nyathi obed motegno nyathi mondo go tuoche moko ge bilagi kamano ma onyalo dhoth to chamo chiemo mamoko nikech thothne un lakteche mwachnoga ni exclusive breastfeeding en dweche 6 kaeto tok dweche 6 dwe mar 7 inyalo chak keto chiemo malight kuom nyithindo koro kapo nono ni janyuol oketo nyathi kod chak exclusive breastfeeding kuom higni 2 ok ang'eyo ka make sense koso nitiere gimoro ma ok dodge but ng'eni ka ber kaka ndalo machon ndalo mane mine wa machon ne dhodho nyaka 2 years go ido ka tuoche ne bet tis but sani karo matinde dhodho nyithindo dweche matis gido ka tuoche bedo mang'eny koro matemo ga advice mine kata ka gibiro hospital kucho ni at least gitem miyo nyithindo dhodh motegno at least one year mober motegno konyalo 1 year to bet but konyalo 6 months bende sawa but 1 year at least mano ber kabisa nikech kaka dend nyathi dongo kang'eyo ine laktar nyalo pimonwa kaka nyathi medo dongo dwaro mag dende medo bedo mang'eny samoro koro chak thuno ok nyal rome to ka watemo kete ni odhodhi gachiel duto te but ng'e gima ber kod chak mar mama gin kaka nyathi medo dhodhe kaka medo biro koro ok ni koro kaka medo dhodhe kaka medo biro yes wadonje tuo mar asma kuom jomadongo wamul matin koro tuo mar asma kuom jomadongo kaka wacho ni jomoko timo yudo gi ewi dongo kage nikech samoro luwore gi condition kama itiye samoro itiyo kama ng'ich kaka nawacho joma tiyo cool rooms joma tiyo kuonde mantie chemical kaka nawacho cha jomoko be mantie samoro ng'ato tiyo kama koyo ng'iche mano be nyalo kelo negi tuoche gi koro jomadongo kata jomoko bende yudo gi kata mine be samoro yudo gi after kata nyuol then ngene jomo yudo kata matok nyuol kanyo ke samoro stress mar nyuol chabe nyalo miyo nyathi mama o develop asthma koro mano yudo gi ewi dongo stress mar nyuol bentie samoro nyalo miyo mama develop asthma ntie seche moko ma stress nyalo kele koro ngini sama mama ne sama mine ma are expectant wayudo ka most samoro ng'ato develop yudo ka ng'ato nokonyuole gi asthma to ko samo miyo dongo makoro dhi monyuol cha yudo ka mama no chako develop complication mar chest chako develop asthma koro mago be yudo kanyo wakawiye yueyo kar mine mapek kanyo en chenro mar penj laktar wachere kod Dr. Chenge studio ka awang'yo chandruok mar asthma ong'eny mokalo kuom nyithindo kendo kaka nyathi medo doge kaka thuolo ne mar yudo attacks gi bende dok chien nikech ang'o opimonwa ni immunity kata rateke mage mag del koro medo tegno kik idhi mabor keke sudi This year, hakuna stress. Citizen Duka na Quickmart tunakuletea the ultimate back-to-school basket. For only 1,823 shillings, badala ya 2,175 shillings, you get everything you need to start the term fresh and still on a budget. 250-gram petroleum jelly at 310 shillings, 50 ml deodorant at 345 shillings, 200 grams bathing soap at 210 shillings, 150 grams toothpaste at 199 shillings, 1 kg laundry detergent at 299 shillings, 400 ml body lotion at 345 shillings. Now guess what? You also get a free school bag. So hakuna excuse ya kwenda class bila bag this term. It's super simple. Dial *487 *5#, choose back to school hamper, pay 1,823 shillings, then pick up your shopping at any Quickmart near you. Citizen
forever begins in enchanting Bali. Escape with View Travel's 5-night honeymoon package starting from $1,533 per person sharing. Savor a couple's spa, romantic beach dinner, sunset cruise, thrilling rafting, banana boat fun, and Instagrammable photo stops. Love, adventure, and unforgettable memories await. Bali is calling. Book now, lipa pole pole. Anza mwaka na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Sonali, bende lipod no nyiso duoko ma iniyudo? Gima ripod ni wacho anota mang'eyo. Ing'eni oken kaka in ni paro. Agombo ni anadak kodi e ngimana nyaka chieng' seher. I love you. Jang'ad bura, kaluwore gi chike ma unuketo, Seher Kaur Gil odak koda e ot achiel. To bende anang'e ni jaoda ohera kendo ohera gi chunye te. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kano king'eyo ni nitiere ga kidieny machielo mar asma ma bende thothne joma mine mapeka ema thoro yudo kotenore kod stress ma bende ginyalo bedo godo. Ma akeloa e penj ni kare wantiere kod kidienje pogore mag asma. To kapo nono ni waseyudo kata stress induced kata manyalo kel kotenore kod stress mago ne mine mapeka. Kapo kwa dhi matut pimna ni kare wantiere kod kidienje adi kata kidienje mage mag asma. Koro kaka nawacho asma wayudo nitie mar jomatiso ma inyuolo godo ng'ato ma ng'ato inyuolo godo, then nitie ma ng'ato nyalo yudo ewi dongo ma yudo ma ng'ato yudo sama ndila kaka dongo, then nitie ma bende workplace kama ng'ato tiye luwore gi ma ng'ato tiyo gi kama ng'ato tiye, mago be nyalo kelo mano, then gi mar stress bende ma stress be nyalo kelo mago bende mago kidienje mano godo mag asma kamano. O mage gin kidienje gi magin tiere kamano. Koro ibro ng'e nade ni ma ato en stress induced kan nikech mar nyithindo tibo ng'ang'ani ma mar nyithindo mag jomadongo ibo ng'ang'ani mar jomadongo mar environment kuma ng'ato tiye ibo ng'ang'ani en ma koro ma ibo ng'e nade ni en stress induced. Koro sama jatuo biro hospital kacha cha ng'eno gimo onti gimo ka waluongo ni medical history watemo penjo ni to kwase ng'en asma sama ng'ato nigodo en ing'iye kech kwase jatuo biro kache en gima nyalo ng'iye gi wang' kama to ma nigi asma kata ka iketo stethoscope e kore kata iwinjo kaka sound mawuok kanyo. Koro kiseneno ni ng'ane nigi asma temo inyalo penja ne family history, inyalo penja bentie ng'ata manigi sida mar asma ni da odu kanyo. Koro kwayudo ni magi onge, koro manyalo waje makare ma obedo gi stress, wanyalo penja kata ka en gi stress moro, wanyalo penja kata type of tich motimo, wanyalo penja kata kama odake, koro mano mwanyalo ng'e godo, mwanyalo categorize godo ni ma en mar work induced koso stress induced koso mar kamotiye kamano. Wado ni mondo koro wang'ia ne ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich nyaka be ni entiere kod asthmatic attack. Nisewacho kacha ni samoro leche ka odhi momiyore ma koro kamare mokale kama yamo mondo kadh malong'o koro tis koro ngiso no bedo o struggle mondo breathe out koro mane o breathe out mondo breathe in koro koro samoro koro chest neno ka koro otemo gi otiyo gi a lot of energy mondo breathe koro yudo ka samoro ka sama ng'ato bedo ga attack yudo ka koro ng'ani kata yweyo malong'o ko nyalo yweyo, then ng'ani nyalo yudo ka ng'ani nyalo bedo no sweat bende, ng'ani nyalo yudo ka koro golo wheezing sound minya ka magoni koro yudo ka koro mano be nyalo timore ne ng'ani kamano. Magina ranyisi adigo kende. Mokwongo wayudo ni obedo gi shida mar yweyo, onyalo golo a wheezing sound, then onyalo bedo gi chest, kore nyalo bedo ka gore kabisa, pumping kabisa, then onyalo bedo obedo accompany gi fuolo, nitie fuolo moro ma bendo biro godo kanyo, then onyalo bedo gi fever be at the same time, then onyalo yudo ka samoro kata mana wang'e gi nego kata wuoyo konyal wuoyo malong'o nikech ok onyal breathe malong'o kamano. Mamoro ma bende nyalo interfere gi nindo, ok onyal nindo maber. Yes, kech ng'eno o en very uncomfortable, koro nyalo kata nindo gi nyalo tame, then samoro be to some extent nyalo kata collapse kamano. Bende wanyalo ka bedo kod chandruok mar aonda kata kino ka ng'ato koro dwano fuol mang'eny kotenore kod attack
koso aonda to onge kaka matin. Mostly obeda company ga onda ino aonda moro mokasre e pierwadi cha yudo ka koro ngane okasre aonda moro mokuywe you cannot control aonda no. Then at the same time you bendo konya ywe malongo. Kamano then you ka pain bendo you pain e kore kabisa. Kamano. Wathoro ga bedo kod tuoche mopogore opogore ahinya mag kor. Samoro wantiere kod chandruok machielo mar kor kata tuoche ma ikelo kod kute kaka mag viruses. Ginyalo ga complicate kata ginyalo keto ng'at ma nigi asthma bede situation mamoro koso tuoche mag korgi ok nyal interfere gi ng'at ma en asthmatic. Monde wayudo ni kata mana chronic conditions, yani tuoche moko ma ji odak godo gi kata samoro ng'ato nigi diabetes, koro sama en gi asthma iyudo ka koro gino complicate kabisa. Ema koro watemo ga dwaro ni ng'at ma nigi tuo ibed gi asthma koro ber kene hospital mondo ng'i nikech samoro nyalo bedo ni in gi asthma kata tuo moro bin godo e iye kacha mok ing'eyo. Samoro in gi asthma tin gi pneumonia bende koro mano bende ok ing'eyo. Koro kin gi tuoche moko go mago be nyalo complicate sida mar asthma nikech onyalo kawo a long time mondo ng'ato respond ne yath kata mondo nyalo kawo a long time mondo o recover. Koro tuoche moko go nyalo complicate situation mar asthma kamano. O ma kaponi ng'ato nitiere kode to ber koneno laktar mondo mi oyud kaka inyalo konye mapiyo piyo. Kamano. Yes. Adoni mondo mi wang'i ane ni mulonwa kata kidienje mag asthma ni wacho nitiere kod mag joma tindo, wantiere kod joma dongo. Yes. Wantiere kod stress induced, wantiere kod environment kata mobedo induced kod workplace. Workplace kuma ng'ato tiye. Exactly. Seche ma ng'ato yudo attack ma bende iwacho kata ni koro obedo kod riwruok mar korcha. Iwacho no kata ni thothne ok onyal yweyo, wanyalo bedo kod ahonda achiel kod kagima kore liyo nikech muya riyore mondo mi kadhi kamano. Attacks gi thoro ga bedo maromre koso wantiere kod kidienje bende mopogore opogore mag attacks. Koro attacks one gi two types of attacks. Wayudo ni samoro nitie moro ma is mild mobiro mana matis to ng'ani nyalo wuoyo wad kuore ok rendre ahinya mano en mild obiro matis. Then koro ng'at mosebudho kode ma koro en osebudho samoro koti gi yath malongo, samoro be osebudho gi shidane, samoro be ne kuonde ma gik ma trigger ga. Koro samoro odak kuonde ma trigger wana bi gik ma trigger wana ngisoge. Koro samoro ng'ato bilani yudo ka koro obedo exposed so much. Koro yudo ka samoro mild ni en kata komuonyo na yath odhi maber. But koro mobedo ma severe ni mokoro bedo matek ne en nyaka oti gi moro na bila mai waluongo ni inhaler mondo ko yaw ne lungs go. Or wanyalo kete nebulizing obiro hospital kacha to akete machine mondo oyaw kore no. Kamano. Koro ma mild one koro kochuno nyaka wati gi mage. But koro mosedhi ahinya ma koro watiyo gi inhaler kata wakete nebulizing. Kamano. Mondo miwuoge mild mochope e severe onyalo kawo thuolo maromo nade kata ang'o manyalo timore mondo mi bonyalo skip modhi adhia owuoge mild to dhi e severe. Kaka na wacho samoro ngin samo chakore ka pod en tin koro ngin samo ki manage maber samoro kicho mi yath mondo tigo samoro tiyo gi yath ndalari adek tiweyo to ngin tuoche ngin pod endeleaga samoro ngisi ni mondo kingeni en work related samoro itiyo kama koyo ngeche kabisa kata kama cold room to pod endeleaga gi tijno weniro ka samoro koro ngin gi tuo no omedo nya koro chieng machielo koro monyalo wuok kanyo kodhi e severe samoro bende en stress induced nen ka mild tibedo gi stress moro kendo koro ngin wuok from mild to odhi e severe kamano. Ere kaka ng'ato nego beni manage mild attacks? Ahinya kuom nyithindo kata wadonjo kuom joma dongo. Yes, koro any caregiver joma rito nyithindo matiso gi kech gin ma gin gi jukumu mar miyo nyithindo gi yath. Koro sama isitero samino ka nyathini gi suspect ni en gi asthma koro kuongo itero hospital machiegni kodi mondo daktari makanyo no ng'isi ni en asthma koso en tuo machielo. Koro ko ni en tuo machielo ko ni en asthma to nitie yedhe midhimiyi koro yedhe ko miyigi koro tiyo kaka ong'isi ni mondo ti kodgi maber. Koro samino ka nyathi ng'ata man gi tuo mar asthma ok onego ibed ot monge gi yath nikech ng'eni tuo asthma onyalo attack nyalo biro anytime nyalo chako winje kata mana dier otieno ka onge kata hospital machiegni kodi kanyo. Koro onego bed ni ok ibed monge gi yath onego ibed gi yath e ot ma kichako winje nyalo manage godo kapod irito kiny mondo idhi hospital machiegni kodi kamano. Kech kaka nang'isi ni en odil gi lungs sama koro yamo ok nya yweyo maber piny obedo otieno hospital bor kodi koro iyudo ka tich tek kabisa. Koro wa advice ni bed gi yath e ot kanyo kata joma mosedhi severe wadwani gibedo ga gi inhaler at least bedo nyalo en ng'eni inhaler ofungwa lungs oyawo lungs koro yamo nyalo kadho kamano. Po nono ni ng'ato oyudo attack onge kod yath onge gi inhaler ok onyal chopo e hospital to en nyathi matin kata en ng'at mang'ongo e situation aina ni nyalo wacho ne ng'ato ni mondo mi otim ang'o?
Emomia atem encourage jowani at least tembedo gi yante kisengeni ketginge yedhe mag asma gi kata gi hospital kucho mage mimiyo ga kura at least nyako bed gi moro kanyo makapono biro matek to nyalo tiyo godo gotieno kamano then at least then otem bedo in exposed air obed kama yamo bende circulation ma air bete ber kamano then avoid gik mang'ich koro kata ka ja asma ni kata ko miya yath gi kumwony gi pi mang'ich otem mwonye gi pi mamoro kamano. Wantiere ga kod tuoche kaka covid bende ne waneno ne ntiere kod ranyisi komodwa chalo mana kamagi kor maridore yweyo ok ng'ato ywe maber ahonda kata thung' mar kor ere kaka ng'ato biro pogo covid kachiel kod asma kech ng'eni kaka nang'isi ni asma en gima inyuolo godo ng'ato kaka nang'isi no but covid to ng'eni is a viral koro ng'eni covid is a viral infection moyude through yamo but mato ng'eni wayude through genetic from ng'ato to odhi kuom anyuola ni to odhi joma moko then dalili gi signs and symptoms gi gidwa chalore but kechiro kaka mar covid cha en ng'ino kogol wheezing sound cha moro ma gini golone but mar covid cha en mana ahonda moro mosasore then en gi liet mar del then en gi del winjo kale tete from winyo ka tiendi then inya yudo kata samoro ng'ani bende ofuolo to kofuala inya kaka mar asma ng'ini mar asma en moro mokasore cha mar asma en moro mokasore cha then nyak beni en gi history mar nosebedo gi asma kamano ng'ato seneno ranyisi onego bedo neno ranyisi kuom thuolo marom nade kapok odhi ir laktar nikech ng'eni thothne bende ahonda kata kor maridore kech sana wahero ga encourage ng'ato ni sami sineno in ga gi history mar ni anyuondi kata in iwuon in ga gi asma sami kichako winjo kata kichako fuolo kata kichako winjo ka kori chako rindore kata winjo ka kori pek onego ringe dhi hospital nikech ng'eni attack neno biro ga en gima obiro ga gradually kaka medo budho mok idhi hospital kaka omedore ga koro onya medore ni kapod hospital pod bor kodi koro onego beni sami chaka winjo dalili neno to ringe dhi hospital machiegni kodi but onego beni bed gi yath bende ot kanyo ma pod nyalo geye godo kapok ichopo hospital kucho kamano ka ng'ato pok ochopo e level mani koro entiere kod yath pile obiro iri kaka Dr. Chenge oneno ranyisi gi oneno ka nyathine kore fundore kata en wuon kore fundore utimo diagnosis nango kata thothne utimo nango mondo ung'e ni chandruok nyalo bedo asma kipoge gi tuoche mamoko mabende ni wawinjore ni ranyisi gi odwa chalore yes koro mokwongo jatuo kobiro mokwongo en mana physical examination ikuongo ing'iyo jatuo ni kech ineno kata mana breathing pattern ne ibo neno ka otemo gamo yweyo then ng'ato kaka wheezing sound samo biro tibiro winjo kata wheezing sound kata ka ng'ani gi asma kata wuotho mana kode tawinjo mana ng'ato nigi asma kata ka nene ng'ani nigi asma koro kiseneno mago koro inyalo timo kiseneno mago temisepimo mineno ni ma en ja asma kech kata kikawo gichi kete ikawo stethoscope ikete kore ka ibinyo kogolo that wheezing sound koro kiseneno mago mani se diagnose iseneno mano en ja asma then history bodhi mini en ga gi asma kata nitie anyuola ne moro ne ga gi asma koro mano you can conclude ni mano is asma kamano mind physical examination kachiel kod history igo mbaka gi jatuo onge tests mibro run mondo mi iwach ni ma ato en ma nikech ni pimo ntiere gik mang'eny mabende nyalo miyo kor because unless the kor watimane wago e picha mondo wang'ini to dobed ni gija kech kata kogo picha ibiro neno lungs ibiro yudo kata kantiere some lungs ibiro kantie darkness moro ni kanyo mang'iso ni obedo affected ibiro neno lung ne moro kethore lungs mantiere kata obo mantiere kod darkness mano nyiso ni ang'o motimore e lungs mo nyiso ni yamo kadhe kanyo malong'o koro nyiso ni there are some infection kanyo makelo sida mar yweyo no machande no koro mano bende one of the diagnosis monyalo timo ne mondo wang'ego gino kamano wang'iyo kacha mano inhaler kaka nawacho inhaler thoth joma nigi asma ong'e inhaler nikech ka gibiro hospital kucho wapuonjo gi ga wang'iso kaka onego bende giti kodgi nikech jomoko bende ng'ene be nyaka nitie techniques mitiyo godo kode then kaka ikane bende kamano koro wadwa ni ka ng'ato nigi asma at least iketo 2 puffs when necessary yani sama winjo korindore to go 2 puffs kamano mani bro nyiso seche mwa manage kati medo lero no maber aneno picha ni wacho kata ni complications alda kipimo kuom joma dongo gi nyithindo kanye madwa ni mondo mimul nwa nikech nenore nitiere pogruok kuom
attacks kuom nyithindo kaachiel kod kuom joma dongo. Kech kaka joma mine donge kaka joma mine sama gi pek cha gibedo gi more complication. Ineno ka kod joma mine oyudo ka thothgi kech gin ma gin gi sama gi pek to gibedo gi stress bende kech ng'eni ting'o ich dweche 9 ok yot ahinya koro gin ga gi complication moko matindo koro mamiyo ka mar mine bedo ga gino obedo more severe. Then samoro lifestyle mar joma mine be samoro gin magero tiyo gi marashi kech marashi gin be medega samoro kech gin ma gitedo be samoro ng'ato tedo gi makaa bende nyalo kelo mago bende. Then wayudo ka gin depression depression sama mama pek ya ko bedo ga gino stress no. Then nyithindo to wayudo ka boys bedo ga kod ahinya molo jogi. Yeah. Koro joma yawuoyi bedo kode mang'eny molo joma nyiri. Then no ko odisappear ka pod gidonjo kaka nyalo off grow kaka medo dongo kaka gino rumo kode kamano. Ang'o miyo thoro bedo kuom nyithindo ma yawuoyi mang'eny moingo nyithindo ma nyiri? Mana kaka nyithindo ma yawuoyi gin ka pod gitiso they are not very active ahinya ka pod gitiso ahinya but ka gichopo 5 ka koro gichako bedo joma koro chako bedo ma very active kabisa koro mano be nyalo kelo negi mano but generally joindo ka boys bedo kod ahinya molo nyithindo ma nyiri kamano. Okay. Kati waneno kacha ni thothne kuom nyithindo kapo ni nyathi nitiere kode ng'enyne ni onyalo lal nitiere thuolo mamalo mokalo to bende ni ok onyal lal bende nyalo bedo en mani koro kuom joma dongo to waneno kacha ni lifestyle kaka ng'ato dak weche mag dawa mani wacho cha weche mag environment kaka ni wacho cha kaachiel kod weche mag kuonde tich kaka ni wacho cha nyalo miyo nyalo mede koro bed mal ahinya kamano. Erokamano ahinya kik idhi mabor kik isudi wakawie yueyo ka waduogo to wang'iyo ni ere kaka inyalo thiedhe kata ere kaka inyalo manage ponono ni nyathi nitiere kod asma kata in owuon nitiere kod asma omiyo en kidieny mok adwa nobai kata matin. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Iyudo ka miyo moro nyuol to opondo oweyo nyathi koro wan wayudo mana nyathi kodong' e kitanda to wayudo ka miyo no osedhi ka mama moro konyre to samoro ok ne en ready mar bedo gi nyathi koro wite takataka kamoro koro kwanye okele ponono ni mama moro obiro ka claim ni ma nyathine to nitiere nonro mitimo ma include DNA. All our babies are given back to the parents through a court order. Mtoto amekuja nyumbani na ako sawa. Rawere ang'wen mane ondhi dwe mokalo owe thuolo kawuono ka jokedo na tij oganda dwaro mondo mi ariyo mamoko bende owe thuolo. Pesa biro par maintenance, pesa gite okodi gibora mora bitimo. Permasa ne kwalwa mang'eny gi jobod. Jonyuol monjo skund primar ma Usenge kod Yago ka gikwedo jotend skunde ma giwacho ni tawo skunde go marach. Iyudo ka miyo moro nyuol to opondo oweyo nyathi koro wan wayudo mana nyathi kodong' e kitanda. E sigano makende kawuono wakelo ni sigana mar nyithindo ma mine gi jwang'o e kar thieth Mama Malusi.
machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Chege studio wang'iyo chandruok mar asma. Wayudo kacha ni ong'eny mokalo kuom joma dongo moingo kuom nyithindo. To ka ponono nitiere kuom nyathi tiende ni nyathini nonyuole godo anyuonde moro ne nitiere kode. Nitiere thuolo mamalo mokalo ni odhi weye kata tuoni nyalo rumo e seche ma nyathini bedo ng'at mang'ongo. To kuom joma dongo gik mang'eny mopogore opogore nyalo kele. Kaka kuma ng'ato tiye, a lifestyle mar ng'ato kaka ng'ato dak, kaka ng'ato ritore kod gigo ma ng'ato expose, ng'ato ji expose nyalo miyo obed kod attacks gi. Wantiere kod mild kod severe, daktari nosipimonwa kanyo okabinuoyo. Daktari seche misetimo diagnosis, mido ni ma en asthma. Yes. Koro gimachielo kendo madwa na ang'is jo winjo, ng'ene samoro ng'ato pidho paka dala kata mana guok. Wedo to in gi asthma. Ibiro ka inyalo bedo gi more attack to king'eni ang'o miyo bedo gi attack. Ineno ye paka kata ye guoka gimbe gi trigger ga joma nigi asthma. Then joma pidho ga flowers bathot yudo ka sama flowers ga sama gitemo golo pollen cha mago bende samalo trigger ga joma nigi asthma. Then koro joma wero tiyo gi marashi kata spray gi mag del gi mago be sama nyalo trigger ga joka asthma. Koro sama ng'ato osebiro hospital kacha mwase diagnose mwase yudo ni en gi asthma. Koro mokwongo ken mild to wabiro mana miye amuonya nitie amuonya mwanyalo miye motiyo godo kata ga madha ke nyathi mathis modhi tiyo godo mostly odhi ga for around 5 days to boruma but koro wang'iyo ni kata ken gi other condition maybe en gi asthma en gi pneumonia koro mano biro miye nyaka antibiotics mondo konye. Then ka koro biro ka koro en ga attack mano koro en severe. Ng'at mobiro ka ni ga attack koro mokwongo kaka nang'isi wanyalo tiyo gi nebulizer, wanyalo tiyo gi inhaler mondo open up the lungs mondo yamo koro dhi. But kama no onge to wan gi kubiro hospital kacha nitie gimoro mano kacha miluongo ni nebulizer, en machine moro mwakete ume kama to wanyalo kete kata for 15 minutes ka gino run mondo omiye yamo odonj kanyo maber. But koro en ber wanyalo miye kembe wadhi pimo kata ken gi other condition like kata pneumonia kata bacterial infection mora mora. Koro ng'ato bila ni kwasetimone mano wanyalo miye yedhe mag amuonya to gi kata gi sindan wanyalo miye then wanyalo kata mana miye amuonya odhi mwonyo ot. But ji bila gewelo ga miyo ga inhaler wang'isi ni just in case ni gino buke ot gotieno onya tiyo godo kata ko buke kata ka over the weekend sama maybe ostende mang'eny ok ti onya tiyo godo. Kamano. Nebulizer ni timo ang'o? Nebulizer ni otimo ang'o nikech pimonwa kacha ni en kor morindore gin muscles ma tight yamo ok nyal kalo. Nebulizer wacho ni bro kiketo ni 15 minutes dhi yawe. Odhi lighten the lining nikech gin lining mar lungs ya emodhi orindore. Koro ng'en nebulizing ni biro en gi chemical kanyo modhi yawo godo the lungs lining go. Then koro ywe odhi bedo maber. Then koro ka attack dok piny. Kamano. Ochalo oxygen. Ngin thoth ji to woga ni ng'ani ng'ani okete oxygen. Ok en oxygen. En mana nebulizing ne miketo nega. Kech ng'ato konet wonen. En machine, en nebulizing machine. Koro kosekete kama en gi yath mana mar Ventolin, no? Koro en but in a liquid form. Koro ng'eni sama osebedo in a liquid form cha. Koro ka machine cha goye to odhi kaka yamo koro. Koro kosedonjo yamo to odhi oyawo lining mar lungs. Kamano. Wang'iye ne kaka samoro ng'ato nyalo control ka entiere dala nikech ng'eni wacho ni samoro nyalo bedo onyalo mako onyalo buki kata gotieno nikech ng'eni en ng'eno kogo odi en onyalo biro samoro amora. Koro onego bed ni ng'ato ikore ng'ato kiseng'e kaka nang'iso ni ng'ata mong'e ni watne moro kata nigi asthma mwawacho ni make sure ne obedo ng'at mojipango yani obedo ong'iyo mbele. This is the nebulizing machine. Koro ng'eni kako kete koro ikete kama to dhi oyawo gino. Koro ng'at mane gi asthma mokwongo make sure ni in gi yath e ot kanyo. Yath ma expiring pod ntiere maber. Then make sure ni gik ma trigger kaka nwach gik ma miyo gini bukore cha. Kaka wacho ni ng'at ma tiyo gi maka tem doko tiyo gi maka piny kata weye kata joma tiyo gi mafuta taa bende tem doko tiyo godo piny kich gik mamede joma tiyo kuonde mantiere chemicals kaka rangi gini go mago be tem doko tiyo godo piny. Then joma bedo kuonde mang'ich kata ng'ane gi asthma konego bed ni luokore gi pi mang'ich kech koro pi mang'ich to nyalo kelo ne attack no. Koro ji bilago konego bed ni kata koth gogi kata kapo ni koth biro bedi kamoro koth ochog mondo koro endelea gi shughuli gi. Koro gigo bilago itema avoid gigo kabisa. Then kumiyi yath bende ti gi yath mondo itieki kik iti gi tiwegi e kore. Then lifestyle ni ken
ng'ani gi asthma koro gik moko kaka kong'o iyudo ka ng'ato nigi asthma to pod oda madho kong'o iyudo ka gigo mago medo attacks ng'ato nigi asthma to pod oda futo ndawa koro gik moko bila onego bed ni joge weyo bila onego bed ni weyo then joma nigi nyithindo ma nigi asthma make sure ni all the times idress gi warmly gibedo joma dress warmly then gin bende giwe tugo e pi giwe tugo kuonde ma ng'ich go giwe tiyo gi gik moko kaka ice cream gik moko ma ng'ich go then at the same time ka gin gi yedhe to yedhe go be nyaka gitigo ma gitieki kamano ni people no kachani kaka joma mine mapek githoro bedo ga kod stress induced asthmatic attacks exactly ichen gima ng'ato ok nyal bedo godo mabor kapono ni osechopo to osechopo ere kaka onyalo control mondo mi kik obed asthmatic to entiere gi ich nikech en stress induced ne joma mine mapek wadwa ni mondo matemane mondo mi ng'ato bed kode ahinya nyamo ng'ama miyo mapek nikech kan koro osedhi morindore ok onyal yweyo tene ni thuolo mare mar yudo hinyruok ni malo mokalo nyaka nyathi moting'o exactly koro moya dwaro ga mama ka pek emomiyo waketo ga klinik mag mine gidhiga sama gidhi kucho nitie puonj momiyogi nikech sana joma yudo ka nigi asthma gin koro gin gi special puonj momiyogi mong'iyo kaka ginyalo ritore dala kuro kaka ginyalo tiyo gik ma ginyalo tiyo godo gik ma ginyalo chamo their lifestyle generally lifestyle giwang'iwa temo puonjogi ga then kineno kaka nawacho kineno ka gino dwa chako biro then oringo machiegni hospital kama en godo oro tiyo gi yedhe ka mondo kik odhi to the extent mobedo ga attack kesa mobedo ga attack cha eka koro nyalo bedo more damage ne nyathine moting'o no kata ne owuon kamano kani wachako chenro ni pimo no kata ni en ridruok mar muscles respiratory muscles exactly mar lungs bende wantiere kod gino mwanyalo timo mondo mi muscles gi kik ridre kopogore kod yath kopogore kod inhaler kopogore kod nebulizer mani wachonwa ka kopogore kod ntiere kech iwacho ntiere gik moko ma samoro kinyalo tiyo godo to muscles gi ang no relax kama muscles ko se relax mano chandruok ni watieko koso nyaka ang itia kod yath kech mostly but wanya timo both wanya timo mago then yath kaponoko winjo those kind of activities eka kor wanyalo dhie yath activities gin kaka mage kech wayro gani at least temo exercise kech ng'en jomoko moling alinga and from teach to what koro nego bed ng'ato be samo timo rako be kidogo yes rako bende kitimo rako koro yawo lungs kech ng'eni lungs koro remo nyalo pump maber kamano then joma obesity joma obesity watemo ni kik ng'ato be item duoko item ng'iyo ratil ni piny bende omiyo kata ng'ato nyalo dhi e gym ng'ato nyalo ng'iyo kata rako monyalo duoko godo del piny nikech kani kin obese then ibed asthmatic then man is more dangerous kamano bende wapithoro ga bedo kod kidienje mopogore opogore mag gik mimadho kaka kidienje mopogore opogore mag chai weri gi marwa mar kericho iwacho ga nitiere ga herbal drinks moko ma ng'ato nyalo madho to miya dendi relax muscles gi relax kaka respiratory muscles gi nitiere kidienje mag chai kata teas ma kimadho to nyalo relax kantiere moko ntiere ga kata kaka wan gi soya gi nigi gionge chemical mang'eny those one can also relax the muscles kamano ere kaka inyalo ng'eyo ni ma ato en asthma ma okel kod anxiety kata stress donc mana history medical history samoro okagine samoro oken an ng'at maduong' in bedo ga asthmatic pok ineno kuma stress odonje kata anxiety odonje ibo ng'ena ni ma en stress induced kata anxiety donc luwore onyalo penye ni to before gine timre nitie gimoro mono timore ni koso nyaka obed gi history mabiro nyisowa ni to ma is stress induced kata ma is genetically yes ke samoro ng'ato ke sana wedo ka jomoko isinjo jomoko kata ka ng'ato dhi ng'wech moro motegno kata maybe ng'ato dhi intake moko mag military ng'ato ringo modhi otho ido ka samoro ng'eni samo chako ringo no kode ko chako bedo go attack go mar asthma to noge ga asthma ke skoro ng'eno keto pump in gin oketo lungs mondo chako pump in a lot of yamo moko nyal miro ko ng'ato bedo gi attack no yes adwani mondo mikoro wang'iane kaka nisemulonwa kata soya ni wacho ni soya timo muscles nani again onge gi chemicals mang'eny nikech iyudo ka most of this gik mamadho kaka majan gin gi some cocaine content in them manyalo keto lungs bedo morindore but ino ka soya to en onge gi caffeine koro en ober kopogre kod soya ang'o kendo minyalo madhi kata minyalo cham mondo mi relax muscles nikech ing'eyo watemo ga wacho ni kaber
kwanyalo tiyo kod chiemo chiemo ma natural gi man natural food bende ber mo natural food moko bedo moko riwe chemicals mang'eny gi gin bende watem encourage jowani mondo tem tiyo kodgi yes gimo kaka nyoyo bedo oganda gik ma natural bedo natural food yes seche ma ng'ato nitiere kod attack samoro nitiere kod attack dala onge kod yath onge kod inhaler siptal bor first aid minyalo nyiso ng'ato mondo mi otim kaka Dr. Chenge nyalo bedo ang'o? Koro ng'ato mokwongo wakete in open ng'ani nyaka make sure ukete kama is open monyalo bedo gi hewa then ng'ani bende watemo giche wanyatemo kawo gima warm kata pi ma warm emotemo modho then ng'ato bende kwanyalo giche kanti kaka nyalo pump ne yamo bende kinyalo kudho ne yamo bende is well and good. Kudho ne yamo nang'o? Kunyalo kata nitie jomoko manyalo keto ga to kudho ne kata kawo kata gimoti kudho kata gimoro minyalo kudho ne godo yamo kata ume mondo at least mondo isen de gino yweyo neno then kata kinyalo fwadho ne yamo bende is well and good mano kadala kucho yes but the best thing en nyaka ring kode hospital machiegni kode yes nikech wacho ga ni seche ma wa breathe in wakawo oxygen maler kato seche ma breathe out wagolo carbon dioxide carbon dioxide yes seche ma igolo carbon dioxide ti breathe ne ng'ato en gima kare koro but koro kata kinyalo fwadho ne yamo it is well and good but ikete in open air monyalo gamo yamo kamano bende wabedo ga kod complications mag asthma attacks. Yes, complications bedo ga nikech sama ng'ato nigi ka ng'ato ne obedo attack maber kech ng'eni yweyo konya yweyo koro ng'eni gini nyalo rinde kabisa koro yudo ka kore gi complication ma koro okonya yweyo lungs gene koro ok nyal timo gimoro amora ng'ani nyalo kata mana hinyore kamano nikech ang'o motimore seche ma lungs ok ter muya nikech sama koro fresh samoro koro oxygen ok nyal donjo koro ng'iso ni ok nyal kendo ng'in oxygen imado nyaka blood koro ng'iso blood cannot pump koro konya dhi ema mano miyo ng'ato nyalo hinyore kamano nikech kotende kod chenro mar penj laktar ni bende nunyisowa ani oxygen kata yamo maler ni oringo nyaka e obwongo nyaka kamoro amora koro seche ma obwongo ok nyal yudo oxygen nyalo bedo kod seizures inyalo bedo kod convulsion yes omiyo kapo ni ng'ato bedo kod attack onego bed ni yudo kod thieth mapiyo kaka nyalore kamano mondo kik obed complications kaka conversion kaka rieruok no kata kaka onyalo complete onyalo cut out gino muya koro ok nyalo donjo completely. Thothne attacks gi kawo thuolo mar nade? Generally ok onego luwore ni oyudo thieth machal nade nikech ok oneno dhi for a long time nikech kaber ok onego dhi more than 1 hour or 2 hours nikech mano koro dhi ketho lungs ginigo kamano koro wadwa ni at least obed a short time kamano. Intiere matatu kata intiere bus ng'ato yudo attack wacho kata ni gimokwongo ni inyalo utemo kete kama yamo ler kata yamo kwadhe mang'eny to nego bende ringo kod hospital nikech ng'eni en be ng'eni ok obi all of a sudden yudo attack dichiel pap en gima biro gradually chako winjo ka kore jatuo biro chako winjo ka kore pek jatuo biro winjo ka chako fuolo jatuo biro winjo ka kore chako yweyo chako bedo muya koro chako gamo muya then chako bedo gi difficulty in breathing koro en gima kawo ok obi dichiel all of a sudden okawo time koro ng'ini sami sechako neno gino bilano onego bed ni jatuo ni kata ka ninde mtoko ni lori dhi hospital machiegni kodi or kata ka nin gi yadhi ne omiya jo asma yudo kata gi travel gibedo ga gi inhaler no ma yawo korgi no koro sami chako winjo gino to onego bed nogo puff go emangiso onego bed nogo 2 puffs where necessary kamano. Kapo ni ng'ato nitiere kod inhaler machal kama ma onyalo tieko godo thuolo maromo nade? Inhaler ni sana onyalo kawo even 1 month kaluwore gi attack luwore ni obedo gi attack marom nade then luwore ni botiyo kode machalo nade emomiyo wajapuonjo ga ji ni at least tiyo gi 2 puffs where necessary but ng'eny jomoko tiyo kode asasa ni odwa ni mondo gino yayo kore no sano en gima igoyo timiye time kamano but onego bed okawo at least 1 month but unfortunately sani bet gidwa lal kidogo joma nigi asma ging'eyo sani bet gidwa lal kidogo kamano seche ma gilal kidogo ni jotuo gitimo nang'o koro jotuo nyaka gidhi hospital machiegni ema koro wan gi alternative wan gi nebulizer cha ma ibedo godo hospital kucho miketnegi mondo oyaw korgi no then at the same time wan gi yedhe momiyo gi mabedhi yaw korgi go kamano. Erokamano nyaponono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye wach mogik minyalo nyisowa? Koro asma ok en juok ng'ata man gi asma koro make sure ni luwo yedhe kaka ong'isi make sure ni dhi hospital machiegni kodi koro ng'ata ma dwa tudore koda inyalo yuda Kibera level 4 hospital kanyo
namba na mar simu en 0726 065 899. But jomoko nya yuda kanyo, an gi clinic na moro kibira kanyo iluongo ni Antil Medical Clinic, enti Bombolulu kanyo. Kanyo binyalo yuda mondo wawuo mang'eny. Nyalo nonwa namba? Namba na en 0726 065 899. Kamano. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo ibiro e penj laktar kendo ipuonjwa kotendo kod tuo mar asma. Erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu ne jogo picha mawa. Erokamano makende ni director na, erokamano Nyalinzi, erokamano nya producer na Papecho Okoth. Nyaka kendo odiochieng' machielo aniluonga ni Ruth Otieno, oriti masani. Just got better with Citizen Duka and Quickmart. Get 2 kg sugar for just 279 shillings, 500-gram Blue Band at only 180 shillings. Grab Always sanitary pads for just 75 shillings, 10-pack tissue for only 399 shillings, 400 ml body lotion at 220 shillings, and keep your laundry fresh with 1 kg laundry detergent at just 280 shillings. Now here's the best part. Create your own back-to-school hamper. Dial *487*5#, choose your items, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discount this back-to-school season. Citizen Duka, home of discount. Agombo ni anadak kodi e ngimana nyaka chieng' seher. I love you. Happy New Year from Shabiki.com. Wishing you a prosperous 2025. Play responsibly. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but